LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoromogi machiegni kendo ma poden LTN Luo Trending Nation kaka pile kawuono wan kaendi gi nyadendi mabende wadhi tang'oni kanyo e dakika mabiro endo. Pod luonganu mari nasho mari chieno jamono mbele chieno meneno mbele meng'ondo boka kata nyalo wachonu mari dhako ngode nigi chaki kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Ng'e maber ni ati maendi luongo ni award winning media Luo Trending Nation koma mopande nyenyo lela. Ji osewacho ni Omari ikelo mana jower kende, ang'amo ni kelo bende jok moko. Omiyo kawuono wan gi one of the dancers mabende osemiel ne jok mang'eny ahinya, celebrities mang'eny, and wakele kaendi imbe ni nyalo kawo namba ne ma ka in gi tich tinyalo miye achiel kachiel. Medbiro koda nyaka watieki. Iwinjani ni to nyadende ni endi wacho nang'o, ere kaka nochako timo nang'o, to ere gik moko mabende samoro giromo godo e fil kaendi. Nyakoromogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 4245. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Sini kod LTN Luo Trending Nation. Ere origin mari in Afcast koso? No, anya Migori, anya Ronagi, anya Migori, anya Suna Migori. Baba Nyaluo, Mama Nyaluo. Mama Nyakadem. Kura anya Luo. You are typically a Luo. Yeah. Okay. In kaka dancer. Okay, kona nito ang'o mono inspire imondo mi idonje a profession mar dancing kata kwang'iyo entertainment as a whole oduong seriously ne nyalo kawo kata department mopogore gi dancing. Ere kaka gino biro? Okay, naero kana tin chakre katin. Chakre katin kabisa naero, yani to nakia ni gino anyalo time kana bedo maduong. Yeah. Eka sani na chako time lakini naero. Ni passion yangu. All right. Yeah. Ng'ama ni miel ne mokwongo? Amele Elisha Tutu. Dance na mokwongo amelo Elisha Tutu. Oh, Eli. Koro ere kaka ne urado gi celebrity ngene mondo mi miel ne ng'at machalo kaka Elisha, maybe nyaka bede ni nuromo kumoro ugine mu wacho ni ana nyalo miel kama kata no ne video moro to manyi kata ni dhie show ne tikone ni nyalo miel. No, nilikuwa na friends. Dance wake alikuwa friend yangu. So nilimwambia mimi niko na hiyo passion ya kudance. Naweza jaribu. Na ikakuwa ni hivyo akani connect na Elisha na hapo tukafanya kidogo then hiyo story iliisha hivyo. Sikufanya naye sana. Tulienda show Tanzania lakini kuna venye mambo ilikuwa si mambo ya kuambia watu wengi, ni mambo tu yangu binafsi. So yeah, mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimecheza na Elisha, nimecheza na Okot, sasa niko Rumba Japan. Rumba Japan. Yeah. All right. And
ingeni koponi atimiel maybe ngato nyalo gombo kata ni imiel ne gine e video be semiel ne ng'ato video like Vixen No, podi. Lakini asemielo moro achiel. Wuok kawuono aparo. Oh, mar upcoming. Yeah, mar upcoming. Okay. To generally jogi chudo nade sama you are a dancer imiel negi? Chudo chalo nade generally? Okay, chudo. Chudo bero kane karach en sawa. Ni wewe tu ujimanage ujue kupangia maisha yako. Yeah, chudo bero. To ka chudo bero ang'o minyalo yaka elisha medhe kokoth? So sijui ile kupenda leo ufanye na nani kesho ufanye na mtu mwingine. Alafu challenges pia ziko. Koro challenges gima kojo. Koro ka challenges kanyo. Eme wachini ya koro challenge ma nyalo miyo maybe wuog kaka dhi kacha en machalo kamae. Ba. Iyo mailuongo ni LTN Luo Trending Nation. Wawacho mondo kony jomoko mondo mi oketh komoro. Wawacho mondo mi maybe ng'ama neni komoro kata ng'ama gine nyalo wacho ni koro kata kodonje feel to ngeni ati I'm expecting this. Okay, zile challenge zenye ziko inalingana venye msanii anakulipa ama ile venye mmeelewana wewe na yeye. Alafu kuna wakati pia inaweza fika haikui hivyo. Kwa chuno ni work. Ukoni ceiling alpha beach either you roka na alpha day. Yeah, kitu kama hiyo. Something like that, yeah. Moro nitie kaendi ma okanya wacho ni en adieri. Mana ka winjo ni maybe kitiyo gi boss ni sana kaka mag jo Ohangla. Tiyudo ka chopo kumoro ma embende nitie kaka koro odai nini omero ningo bedni kata ni atimi sublenye. Well, but mi tangu ni join industry sijaisikia kitu kama hiyo, hawajai niambia. Mabosi nimefanya nao na waheshimu na washukuru, ni wao ndio wamefanya mpaka nimefika. Kaka kauo na chopo kae ni gine magemia chopo kuma kauo na nchile rumba Japan kanya. Dok gendo ka chopo kanya. Kanino gimara chibagete mona na wapate heshima yao na wao pia wananiheshimu tu. Nashukuru Mungu pia. Okay. Yeah. Generally king'iyo Ohangla gi rumba. Ere kuma inyalo wacho ni koni oingo koni matin. Ohangla ni sawa. Lakini rumba ni sawa linya. Rumba sana. Bata Ohangla aelewa ni lugha yangu tu anagiwe rodolwo. Lakini rumba rumba taero sana. But now in terms of payment. Rumba iko sawa zaidi. Yeah. Maximum pesa maximum mesa yudo mang'eny kabisa mwacho ni ya wangani tuchula maber. Rumba iko sawa. Pesa dimo sichuli maber hapo. Mwacho ni ngani hotel. Papa de papa hiyo hapa. Yeah. Iloro wacho pesa mwa sichuli mang'eny. No, lakini so, ni utanisamea kwa hiyo, nisamea tu, I'm sorry, lakini hiyo ni siku ingine, si ya leo. Ere kaka boyfriend ni behave sama owinjo ne like Indian celebrities like Isemiel ne Lisha, Isemiel ne Okoth, ok giteta. No, anachiel lakini okoteta to ng'eyo kaka ng'ene no yudo romo kode kati otiyo. Koro era gitija lote. Okay. Iwacho ni mondo mi bende sama miel cha ungi gik moko ma utiyo go maybe koken niro to en maybe moro matindi manyo wi. Fungi chwat moro makechi gini kata hiro mo. Era chimo gino kamano, yani kwanza kaka nsomba eka kuro baru nyoni ani maber kabisa. Anyalo chimo gino ka onge moro moro. Right. Inyako majaber, sama isemiel, ung'eno miel gi law ma iwacho nang'o, give a better part of you. Ng'ato nyalo neno samoro iyudo ka malo kotwe to gi part ka iyudo ka diere ka odong' bang' ni ler ji neno. Ere kaka ihandle samoro isetieko kama chwa bor ni ng'eyi samoro jok moko momiel to miyo ute nanga nigi dongo dodongo. Ere kaka ihandle jogo. Ng'ato nosemiyi top down. Koro ochako gocho ni hai. Odwari
But mara nyingi mimi sijai kama hiyo. Mashalo kama kuka picha. Lakini mafans mtie mtu anatonyalo biro ni pesa. Lakini kwa hiyo niko mimi lazima atakupigia namba yako naona. Alafu hiyo kuvaa hivyo venye unavaa, hiyo ni kawaida. Mtu yote anaweza vaa. Ukiwa msanii lazima utavaa tu venye wewe mwenyewe unataka. Wewe ni msanii. Bok ngato chopo yiri kata mo miel kodi biwinjo ka dendi ojuol iwacho oi. Like if you come out here, some kelo ni pesa chato. Hey, you are which one look at why? Yeah. Mara kwa timore koma. No kana ngana sawa tu. Okay. Anakuwa tu happy nikiona mtu anafanya hivyo, ana appreciate kazi yenye mimi nafanya na shukuru. Iwacho ni good dancers are good in bed. Ngechoro ngeni tende yo. Sasa Karano. Kana partner ni mko appreciate me. I love it. No papa, hiyo kitu kama hiyo mimi sijui. Ya, ngani kilura ngoyo kama chini ato abere bed. Ya, no mimi sijui kitu kama hiyo. You've not been appreciated? Okay, sasa hiyo ni mambo yangu mimi mwenyewe, siwezi yeka in public. But gima wacho no tinyalo chote. Don't Kenya wacho kaba tinyalo wacho ne enga kumari wacho ne good dancers are also good in bed. I don't know. Pokete dancer wadu. Ngato ka dwari monde mien. Ere procedure melo. Ngato dwari monde mien. Like mtu anataka maybe tote mugire moro matino wacho ni I need a dancer. Ere kako yudi manager ni boyfriend ni or ere kaka procedure mangane luwo mondo donjo kuom. Okay. Mani duoko ne an mondo me yuda. Okay. An mondo me yuda namba 90706. What number muskata na kao? Okay. No na biro owach gi dholuo. Owach na nyako. Kizungu be 07 0706934851. Ya ukinitafuta TikTok naitwa Dina @Dina_Atieno. Dina Atieno. Ya ukinitafuta kila mahali, hiyo ndio jina utanipata nayo. Dina Atieno. Dina Atieno. Yeah. You can also be a vixen? Yeah. Okay. Kidwaro vixen ma jaluo to ber to ndisore to ler to bamnele sorry na tango ne gibam. No, nyingi nyalo panari amana tango ne gibati. Kidwan gine ngama ler kabisa. Imanyo Dina Atieno. Dina Atieno wacho ni en very single and searching. No. Yingi ngato. Nyalo yudo millionaire. Kaka no biro gi million podin gi ngato. Ka in gi million to onge go. But kichando rita en gi ngato. Ka in gi million onge ngato kabisa en na single. Yeah. Depending on your financial status. Binyiso kai. No key. Okay. Namba inyalo gonya ka saboro Atieno for business. For business? Yeah, unaweza call anytime. Yeah. Koro tigiwi business saboro Atieno depending on the business. Thank you so much Dina you need Dina Atieno. Yeah, Dina Atieno. Nyamigori. Nyasuna Migori. Dina Atieno Nyasuna Migori nikae ni brand new car. What do we need next time kidogo? We have chunyi ti wacha ni yawa. Anto pesa mose chulo Ohangla maduong en 3K. Mane mono chulo maduong. Next time katoga mkono utokos. Dalingio mingi. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wanika mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency, ulinisa. Mondi yudisikiza tune mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 9 * Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usika agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi asiyasikiza tune. Dial *811 936#. Tulizaliwa na wewe. Unajua quit. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Yesu tunaenda maandamano mapema. Mimi Gen Z. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Kauna bere bebina, tutinanya tiasembo, mulevo bere timanade. Mondi yudisikiza tune mar Mili Nyarasembo mogo koda Miso Thwango. D-Star, aboro 60 star, 416#. Ingena eri maradieri, bagima nene chwanya kodi, anono gina biro ng'eyo. To set Mili Nyarasembo by Miso Thwango asiyasikiza tune. Dial *860 star 416#. Katome mane chwanyo, baby made mewea, kata tuma biro weyo. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation.